Matunga Tom Nduku jalonyo mag siasa happy Madaraka Day. Mormo kondo ne joturuai Madaraka makawuono. Agi manyalo wacho adona pongra go weche gi matin. Nikech riwruok mar oganda maduong'. Kendo neno ka riwruok mar oganda omiyo koro wachopo wabedo jomidewo. Geche ni kwa medo riwre to wabedo jomomire luor koni gi koni. To wago mbaka to wakuodho piny. To wanyalo yudo gik mang'eny. Ing'e ni kamoro jowa mang'eny ohero wuotho piyo piyo. To wuotho mos kaka berni. Kuriwre kaka oganda to luoro Nyasaye. To Nyasaye ketu kama winjore. Gik matimore Homa Bay. Ing'e no Homa Bay kinene gi historia. Wiyo ok nyal wil Mboya. Wiyo ok nyal wil Yugi. Nikech Homa Bay monyuolo Migori. And kirango kata infrastructure manene kanyo. Maneno kama Tunga Word. Kirango infrastructure manene ni Homa Bay. Negi na strong economy. Pogruok njabetie manane nyocha pokwa nwang'o wa identify ber mar nam gi kako nyalo konyo. Kech nam njowe na jolupo matin. To en ga lot of resource or tourism nyocha lenga. Koro magi gik makwa explore tibon wango ne economy ma Homa Bay biro bedo malo kabisa. So this is a challenge to the community. Kendo ing'e ni Madaraka Day en odiochieng' manene wasungo miyowa mondo watem go nwang'o exchange of programs mani puonjo jowa kaka wabiro bedo gi independence. To kwa bedo gi independence wadhi tiyo nang'o ma odiochieng'ni modiochieng'ni ado kaka nene puonj mokwongo kuom joluo en county governors mamawa mondo ging'e ni kara bedo ga a structured process nyalo tero wakanye. Adona ng'adi matin to ateri achiel kachiel kendo nyaka e county